Pakro jiko Ramogi, Ramana Jacopi TV, Kauna Wangsai, Jendo Marangich Welo, Wantere Kagi Wilson Ochuka, Jakabuach Kobita, Kakaja Loko Marwa, Bange, Buchjo Pensa, Deka, Yasel, YouTube Gomba, Welo, Modi Alma Blue Studio Ka, Mheshimiwa Tom Nyauke, MCA North Nyakach, Mano Kisumu County, Mheshimiwa Regina Kizito, MCA Moguel Kisumu County, Muchumi Rovere, Mheshimiwa George Omamba, Mano MCA Makanya Mkago, Mwadala Migori. Wadi penjo gipenja chia. Pesa no menga. Mai penjo mantire ma chando jo penj sani banka ne Professor Tom Ojienda man wako mbaka nyore dugol ka no wacho ni tiga ka no pang MCAs no chako mijo bura bende pesa moko to pesa ni bende no chopo ne jo penj. Mai penjo man maduong gik mantire ka indi jo moko bende wacho ni kiluongo ji kamoro to nyaka ipogne gi gik matin mangi doko do dala. Jo moko bende wacho ni mano ok nego bende timore kamano. Koro mane mbaka mobro goyo kod gi mondo winjane to bura mane gibedo godo Kisumo kinene no bedo nango memba ka modhi go kod gi bange an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawadgo. The investigators can move with speed and shorten these days, so I will allow the investigators a period of 21 days to conclude investigation. Dogolo chik mondo geng ne jopuonjre ochiko maitudo gi mach manyocho kelo masira Utumishi Academy kuom ndalo 21 kapod itimo nonro. Migao mar thieth oramo ni sirikal ok bichungo chenro mar gero kar tengo jotuo mar Ebola mechano ger Laikipia ka piny Amerika bende wacho ni chenro no ok en mar hinyo jo Kenya. Omiyo okotimore maber. Actually it stains our party. Ne jo North duto adwa nyiso ni pesa no kaponi nochiwe ero nenore ni nolwaro elwet jok moko to ana wuon ka Millicent nokayudo pesa. Moko kuom jokanyo mag ODM okwedo ripode mawacho ni nyocha ochulgi ne sombo ji ka gitere romo ma Kirembe. Ero kamano dwe winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo wa. Doho ma Naivasha ochiko obila mondo med dino ne achije ochiko mitudo kod message match ma Utumishi Girls Academy kuom ndalo 21 ka nonro pod dhi nyime. Jopuonjre go duto nodonjnegi kod ketho mar nek kelo hinyruok e dend jopuonjre wetegi e kind ketho mamoko. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero no wachni. Rumbi mar lit okwako alwora mar doho ma Naivasha e kinde ma jonyuol mag jopuonjre ochiko magin achije mag masich mach ma Utumishi Academy kod jonyuol ma nyithigi nowito ngimagi ochopo mar winjo ng'eto mar doho ewi kaponi nyalo we achije go thuolo kod rambun kata dinnegi kuom ndalo 30. Bang' rito kuom seche 24 okinde momako burano e lo obila mag Okwach Kich oyudo thuolo mar medo dino ne achije go duto magin jopuonjre kuom ndalo 21 mar miyo Okwach Kich thuolo mar dhi nyime kod timo nonro. There has to be a balance between compelling rights of the children involved here. I am persuaded that the respondents ought to be detained as plain. I have considered the period sought. I find that the 30-day sought can be shortened. The investigators can move with speed and shorten these days, so I will allow the investigators a period of 21 days to conclude investigations. Ma en bang' jang'ad bura Abdul Karim Ramadhan wacho ni kata obedo ni achije go ni kod ratiro margi e bwo chik kaka nyithindo, jopuonjre manowito ngimagi kachiel kod jonyuolgi bende dwaro ratiro margi e bwo chik. Others were informed that their daughters were injured and were hospitalized nursing severe burn wounds. For others, there was no child, just information that they did not make it. Then information comes through that the fire was not accidental. Rather, it was an act of arson, and by known persons identified by their colleagues. One can only expect their outpouring rage. It is not far-fetched that some have thought of revenge. Omedo lero ni weyo jopuonjre go thuolo biro keto ngimagi andaki kaluwore kod mirima ma jopinynigo, kendo okang' ma kamano en mar miyogi arita gin giwegi kod chiwo arita ne joneno ma pod ochanda dhogi kod Okwach Kich. I am persuaded that there is likelihood of interference, and this, in my view, is a compelling reason. But by far the most compelling reason remain the safety and security of the respondents. Jopuonjre go odonjnegi kod ketho mar nek kelo hinyruok e dend jopuonjre wetegi e kind ketho mamoko. Okil mar jopuonjre go Bernard Koech kata kamano okwedo kwayo mar obila mag Okwach Kich kowacho ni en ataro mar ratiro mag achije go ma pod gin nyithindo e bwo chik.
Achije go duto gi sani didine gi tesendo bila Nakuru Children's Remand ikinde manonro dhi nyime kendo burano diduogo kendo e doho tarik 24 dweni. I now allow the application. The 4 suspects will be detained at the Nakuru Children's Remand Home. And of course, I expect that there will be measures put in place to ensure that they are safe while there for a period of 21 days from today. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jopiny onyiso sirikal mondo ne ni oket ageng'a ne agulu mar dongruok motisi ni Sovereign Wealth Fund ma ichano chuogi. Jopiny ne chiwo pachgi e chenro mar kawo pach jopiny ma otim e moko kuom counties ne dwaro ng'eyo gima oganda dwaro e wi paro mar chik mar omenda. Jofwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Paro mar sirikal mar chugo aguch omenda moyedhi mar chwalo dongruok pacho kae mong'ere ka Sovereign Wealth Fund oedo sir kowuok kuom jopiny. E chenro mar kawo pach jodak ma Nairobi e wi paro mar chikno kaachiel gi paro mar chik mar omenda manyien, jopiny ogolo siem ne sirikal ni kik gitem lodho omenda mak mano kar chako chenro mag dongruok madhi konyo jopiny. Kwa sababu wakati ya zile serikali zingine ilikuwa ni NHIF na saa hii wakati imekuja kwa mambo ya SHA imeleta shida. Mutatuashua namna gani kama komiti kwa ile government ambaye itachaguliwa baada ya Bwana William Ruto aita tampa na hii fedha tunataka kutenga. I believe these new tax proposals they have been brought about to help us raise funds. So what do we do to first of all curb the government wastage? Agulu makamano dhi yudo pesa kowuok kuom mwandu manie lowo mayudore e pacho kae e chenro mar sirikal mar chwalo dongruok e pacho kae mangima. The paperwork is very okay. About the Sovereign Wealth Fund, that one is okay. But how surety are you going to give to these Kenyans? Hiyo pesa tukiweka hapo itasaidia hawa Kenya. Because we have been here in this Kenya. Jakom komiti mar od bura mar omenda Kuria Kimani osingone jo Kenya ni apis auditor general omite ko maneno ni omenda manie bwo agulu makamano utigodo kaluwore kod chik. Na number 2 tunapea authority mtu mwingine anaitwa Office of Auditor General ambaye ako independent kukagua vile hizo pesa zinatumika. Na mwisho katika kila mwaka financial statements zinakuwa published na publicized ili ya kwamba mtu yeyote anaweza angalie. Jorimba piko bende osiro fundi mar paro mar chik mar omenda manyien madhi wito oko osuru ma ijuogo betri mag apiko kod geche mag stima kayo mar siro sekta mar wuoth pacho kae. When you want to be paid, there is a invoice. E county Masiaya, johala matindo dwaro ni mondo migi puonj e wi chenro mar chulo osuru gi lony manyasani mong'ere ka e-TIMS kamoko kuom git ok mor kod osuru ma idhi juogo simbe mag ong'we yamo mawuok e pinje ma oko. Aonge time ni mar winjo kendo weche mag tax madwa sani duogo nyaka simo. Jogi dwago la e simo. To kana yie aonge wach mirima dhi maka. Aonge wajatend. Mokwongo okia golo e-TIMS nyaka puonjwa, nyaka timnwa, nyaka gi create awareness ne ji. In fact, youths bende kia timo gini, gi create awareness ne ji e ground, e grassroots level kacha. Mondo wang'e ni e-TIMS itimo nang'o. Chenro makamano bende otimore e kaunti ma Makueni, ka bende obiro dhi nyime e kaunti mamoko 13 e jumani kaachiel kod juma manyien. Kuria Kimani osingo ni komiti mare dhi miyo pek dwaro mag jopiny motelo ne pedho ripot margi mogik e nyim od bura jumbe 2 mabiro. E kinde ni ma od bura dhi nyime kod kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar omenda mar 2026, jakom komiti mar od bura mar omenda Kuria Kimani okwayo oganda jo Kenya mondo kawo thuolo margi mar somo kendo kolo paro mar chik mar omenda manyien kar fuong'o miriambo e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, South C, Nairobi. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oyango ni migao mare owito oko paro manochwal kod kambi keyo teko sitima pacho kaendi Kenya Power e wi nengo mar sitima. Maendi e tok bede twak kendo chopo winjruok kod jokanyo e sekta no koriwo koda ka duol ma orango nengo mauta pacho kae EPRA.
Wandai manolosi ya pis mare bure Nairobi ka indio wacho ni okang' makama en yor duoko piny pek mar ngima ne oganda jo Kenya kendo en mano mar biro chiwo thuolo mag tije ne rowere kod bero chal mar ohala pacho kae. The retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn. Any review of electricity tariffs is subject to a clear legal and regulatory process. This includes, first and foremost, the submission of an application for the review to EPRA, technical evaluation, stakeholder consultations, and public participation before any tariff adjustment can be considered or approved. And now, following the withdrawal of the application, the current retail electricity tariffs shall remain in force and unchanged unless otherwise lawfully reviewed. Mbaka mang nogosa dek ni moko kuom MCAs kod josiasa mag ODM mosayo weche manyo wache gi Senator ma Kisumu Professor Tom Ojienda ni nyocho migi omenda mag sombo ji ka gitere rumo mar duond burano manyocho timore Kisumu. Millicent Adhiambo miwaler. Kane giloso e laro mar od bura mar county ma Kisumu, MCAs go okwedo ripode matudogi kod yudo pesa mag solo jopiny mondo ne yuor e romo mar ODM manyocha obagi Kirembe e giko dira mokalo. Kanyanam nyocha ne wan gi rally maber kabisa manotimore Kirembe. Kanochopo nyoro to mbunge no gochona. To kogochona to nyisa ni mili na dongi balance moro. Ako unis aoro ni siling 10,000, oro na siling 10,000. Koro bange no endo to waneno ka Senator wuoyo, to Senator wacho ni nomi MCA ka MCA siling 100,000. Adwa wache nyimo oganda kar kani an pesa miliong na 100,000 no kanene gi wanga. No kwaya monda kill ji 100. Nke jogi ni chulo siling 500. To kane koro chopo ni ko mia siling 25,000 ne chuna na dhi chulo jogi 250. To nang'eni mana yany kuoma. Omiyo na weyo list na kaka ne list na nen 100 mane area MP na okwaya monda kel tamany kaka nyalo chulo jogi kian gi pesa na. Omiyo okotimore maber. An adwa confirm ni an kaka Regina Kizito onge pesa mana receive mar mobilization. In fact, an joga manochope pap natiyo gi pesa na wuon moa mfuka. MCAs gomedo kwedo wach makamano kagikoni ponono nitie jowetegi mane omiyo omenda makamano to ok nyal bedo makare kane ok giyudo ler. Bende giwacho ni wechego gin mamedo duoko chia mar ODM piny. Sani karango tanene chat group marwa mar note. Wach pesa ni gime wacho chakre nyoro. Adwaro jo note ng'e maler ni aonge 100,000 no anoka nene. Gima dwa kwayo our MPs ni kaponi weche makama giwuok to ung'eyo maber ni no miu thuolo mar luongo MCAs together mondo chungi MCAs from each and every sub county, and you did not do that. That is wrong and you are painting the name of our party badly. They should involve us mondo wang'e kik moko mawuok chien gi. Koro mane malitnwa biro makanye mabetnwa ni kara others are lesser members than others. Omiyo okotimore maber. Actually it stains our party. Komachielo, jatend rowere mag ODM ma Kisumu West oyango ni gikwedo weche mane Senator Ojienda owacho ahinya to iwacho omenda kaka weche mag thuo jopiny kod jotelo, wach mane osir kod jopiny kaachiel kod jotend ODM ma Kisumu West. Wach mar pesa miwacho ni nyomi MCAs gi wabunge ni en gima rach kabisa nikech othuo jopiny gi jomoyier. Sani jopiny nyalo wuok ni dhi manyo MCAs gi wabunge ni nyomigi pesa to nyok gimiyogi. To en ng'ama jatelo. Omiyo nyako ng'i wechege mowacho mondo kik okel tulo kaka jatelo nikech sani piny liet. Samoro meke manomiyo. Mekwa geto noko mi nikech kwa pani wawuotho gi tiendwa, ana wuotho ma gi tienda gi tim na ka Kisumu North. Kabiro nyake pap Kirembe. Moka neno ng'ama nong'iewo gi pesa.
wan gi isu moro gi ODM to chi ODM teto dio wachi wasebedo gi bura e pap kama wantiere ni mokadho adek ka waloso chenro mar dhi kacha wachne mar pesa mobiro udwa ketho godo Kisumu wakondem sana wan kaka host jo Kisumu West constituency. Magi biro tok twak manyo seneta ma Kisumu Tom Ojienda golo ni MCS kod jod bura ne ochul mondo osombo johera mag ODM e nyasi ma Kirembe manyocha otimore Kisumu West. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Moko kuom jotelo makwedo piny owacho seyo jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni otayo Kenya yo marach. Kwethno kotelne gi jagoro maduong' mar duond bura mar DCP John Methu gilero ni tend Kenya Kwanza osiko tudo koso margi mar tieko midhiero mag jo Kenya gi tend sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta. Weche mabende nokwede gi jatend migawo machon Moses Kuria mawacho ni oonge chenro ma en go kata gi kweth mamoko mag siayo tulo e masawa mar Kenya. I don't know who is going to signal when atatupanga mkiwa tayari. Stop outsourcing insults. Stop blaming retired leaders. Stop campaigning against the past. Start governing the present. Kenyans, Mr. President, did not elect you to write letters to Uhuru Kenyatta. They elected you to lower the cost of living. The recent controversy surrounding the proposed Ebola quarantine facility in Laikipia illustrates this concern. When the High Court issues orders halting implementation of the proposal pending determination of the legal challenge before it, the issue ceased being a political debate and became a constitutional obligation. Court orders are not suggestions. Selective compliance with court orders undermine the rule of law. This pattern by DCP party to try and drag my name. And they are not dragging my name. They are not saying that I'm causing violence in Kisii or Marsabit or Mombasa. Every time it's about Mount Kenya region. Every time the Honorable Rigathi Gachagua is addressing me, it is about Mount Kenya region. And for me that is sad because I'm a Kenyan and I'm a national leader. So I don't want to be dragged into that parochial, narrow, tribal prism of looking at me from the lenses of my tribe or where I come from. For me, I refuse that. That is a path I have chosen for myself. I have been on that path of tribalism before. I don't want to be popular. If somebody wants to support me because I am ethnic and I'm tribal, do not support me. Do not vote for me. I have condemned tribalism in the strongest terms possible. And that ethnic prism of looking at things. Why? Because I am a father. And I don't want to imagine that the country that I'm going to bequeath upon my children is a country where they are going to defend themselves on the basis of tribe. Sirikal ma Amerika koro kwedo ripode mawacho ni kar tengo jotuo mag Ebola magidwa ni ger Laikipia biro keto ngima jo Kenya kamarach. Amerika olero ni kopogore kod kar tengo jotuo no gitiyo kod omenda mathoth e temo geng'o landruok mar Ebola ok e piny Kenya kende to e piny mangima. To kaka Simprose Okinda leronwa, riwruok mar MSF bende ojiwo jo Kenya ni kik gibed gi luoro e wi tuo no. Gikone sirikal ma piny Amerika oloso tokdo chungo chenro mar gero kar tengo jotuo Ebola mawuok e pinyno e pacho ka. E oboke ne ute fwambo, Amerika odok ne okang' mar bedo kod kar quarantine e kaunti ma Laikipia, ka gilero ni bedo kod kambi no ok bi keto ngima jo Kenya kama ng'awo. Kata bedo ni nyaka sani ler onge wi po ni kar tengo jotuo no biro tiyo ne jo Amerika kende, kata jo Kenya bende biro yude konyruok. Pinyno lero ni kopogore kod gedo mar kar quarantine no, gitiyo kanyakla kod piny Kenya e yore mamoko mag kedo kod landruok mar tuo no, kamoting'o pimo e tong' mag Kenya. Amerika bende osungore kaka piny mosegolo omenda mang'eny mogik e lweny kedo kod landruok Ebola e piny ngima. Komachielo, lakteche boriruok mar MSF koro kwayo jo Kenya mondo hore ka gilero ni Kenya ok ni kama rach ahinya mar yudo nyorruok mabiro kod tuo mar Ebola kaka pinje mamoko. There are no cases of Ebola
disease in Kenya today. There has never been a recorded case of Ebola disease in Kenya's history. Might there be cases imported from DRC or Uganda? Yes. Can the system manage? Almost certainly. The comparison between the situation in Kenya and DRC is not a valid comparison. Laktache gimatie pinje duto kamotingo DRC, Uganda, piny Kenya kin mamoko. Lero ni Kenya ni kama bere kendo chal mare ok nyal pim kod gino madhi nyime piny DRC. There is an active conflict with 1 million people displaced going on right now in DRC. The health system has been destroyed over many years. Kenya has a robust system, a robust health system. Are there areas to improve? Of course, there are areas to improve in every single health system. MSF, Doctors Without Borders, is working with the Kenyan government to support it however it can. The government of Kenya is working with numerous different health partners to bolster surveillance, to increase community engagement. But there is absolutely no need to panic. Bende, gelero ni kata bedo ni kit Ebola masani landro ni onge yadhe kata chanjo, okonego jotuo ahinya kipimo kod kido mamoko, moseneno e piny DRC kuom higni 17 sani. Majority of the care is supportive management. You have the symptoms and sign, you take care of the symptoms and sign. For example, like proper IV fluid management. If they get dehydrated, there's a lot of vomitings and etc. Blood transfusion, and taking care of your pulmonary and cardiac parameters, right? That's the key important one. Sirikal mapacho ka imed jiw mondo geng' fuoge duto mantiere kedo kod Ebola e thuolo ni mapod onge ng'ata moseyudi gi tuono. Timfrozo Kinda, Ramogi TV. Kamano wadhi ywe moro machuok dog bang' dakika matin taneno ote mar Ramogi TV. Pach jopiny nyaka neni pok noketga e tim. Komiti mar omendo wuondo jopiny. Awuoro kama koro ODM sani ochopo ni chulo joheragi eka koro gidhi e pap ma Fred Osuru. Ramogi TV an jamta wuod Awasi Boda news chopo no maler Trevor kamano ahinya wuod Awasi. Wimore Trevor nyithindo manowang' e skul imako negi okil to CCTV to gola yanga gima notimore. Awuoro piny Jichino kao ne jomoko mondo wuodi mane Harrison Wood rangi. Moses Bolo Wood apondo ka jua chocha na nenu malera timo mos kuom tho mar Josie Ugo Wood Waya. Sainya machielo nitie ka Ramogi TV Wood Nam Okwe ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge amake gosiepe na Rosemary Oyuga nyamemba gi jadolo Bishop Tobias Nyarar Olo mar Got Anyango Diocese. Kamano Austin Oyo aneno news maler ka ne chuny boma ma Nairobi ka indi to musna mama na Esther Oyo kod baba na Jojo Oyo ka gin game ride dala manyakachi musna jo nyakachi duto te. Trevor ma Baba Twins maronjinyo en puoch gi pak ne jatend migawo mar teko kuom neno ni nengo sitima ok omedi. Trevor onge ng'ama nyalo ketho sa kadhi e pap koweyo tije maonge chudo. Pap nyaka thiedhi. Musna Honorable Pio Wandai, Pascal Oranga, Ochieng' Riako, Ochieng' Machacha, George Odieng kod Dr. Kadwea Jr. Erokamano ahinya. Machielo bende Trevor Irionade Ramogi TV lera kwayo Gavana Masiaya ni mondo nurses oyude salary. Wan kaka jo Siaya County wadwaro development okweche national government all the time. Musna jo Yala Township ward te na Kevin Omondi wuod Nyalego. Bas udog bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5 wildlife that you don't usually see right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. To negi miyowa loan. Loan ni ema natiyogo kachako go gimatimo ni. Kapok harvest, iweyo kitungu matuo maber e puodho. Jo Equity ne koriwore gi midienye mamoko. Negi konya e somba. Wan gi yudhe moko ma oinga 1,000. Ne jok magombo chako pidho kitungu, gima duong' moloyo en kodhi. Nikech kodhi yes nitie moko ma local. To koro kitero gimore chiro kata itero ni dwa uso, gima ji ng'iyo en quality. Erokamano kuom keto Ramogi TV kane riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR onyiso luoro margi ewi deko mar sirikal chiwo omenda maromo $2 billion mar chudo ne jogo manoyudo masira e ng'anyo ma pacho kaendi. Kane giloso e kinde romo kod jopiny, komishona mar riwruogno Profesa Marion Mutugi wacho ni duolno oseyango ripode maromo 1,800 mag jogo manoyudo midhiero e kinde ng'anyo e kind higa mar 2019 nyaka 2024. Osayo sirikal kuom deko chwalo omenda makamano kata obedo ni chenro mar yango lipode kendo chwalo listi ne bede migepe monego taa chenro no to ne osetim. Nilipigwa risasi mwaka jana mwezi wa saba. Sasa kutoka hiyo siku mpaka wa leo sijaifanya kazi, biashara yangu iliisha, familia yangu ikafilisika. Sasa maneno yangu sasa ikakwama. Sasa ningetaka tuombe serikali tuangalie. I would urge the government to speed up, to do the reparations, to give justice, so that we say justice delayed is justice denied. So I would urge the government and all the relevant stakeholders to process so that my brother can get justice. It was announced that the president announced there was 2 billion shillings. We want to tell the public that the Kenya National Commission on Human Rights do not have this money. They have not been given. Do not have this money. Our mandate is to collect complaints, to verify that these complaints are true and correct. And we have written a report and given it to the executive with the names and details of all the victims that we have verified. As of now, we have verified over 1,800 victims. Komiti mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay komakore gi migawo mar somo kod migawo mar lowo ochako chenro mar neno ni sikunde duto mag sirikal e kaunti no obedo gi oboke mag lope mogeri e sikunde go eko. Maendi bang' yangore ni atamalo 73 mar sikunde go onge kod title deeds. Jafwambo marwa Ali Abich lero no wachni. Kokalo romo mane obagi skul nyiri mogandi e kachud bura ma Homa Bay town mane okelo kanyakla jopuonj madongo e skunde mag sekondar kod mag primary duto mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay. Apisas mawuok e migawo mar lowo kaachiel kod migawo mar somo, duol mochung' ne lope kod komiti mar arita kwe e kaunti ne oyangore ni mana atamalo 27 mag skunde mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay ema ni kod obok mag lope ma oger e skunde ma kamago. Komishona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi mane ochiwo kom e romo ma kamano wacho ni gisedo ng'uro skunde mathoth ma jopiny donjore lopegi kendo laro kodgi kiewo ka okoni gitiyo kanyakla neno ni skunde ma sirikal e kaunti ni obedo kod obok mag lope. I chose to have this meeting today, bring the land officials forward. They have made their presentations. The heads of institutions have been informed of the processes to follow. We have also directed them on the offices to visit to, and anytime they want, also they can invite the land officials to their respective areas, so that at the end of the day we bring up our rating as it is right now, where we are talking of 27%
of our schools having title deeds, we would like, as we close the year, can we have, if not all of the public schools, can we have like 80% of our schools having title deeds? The idea being we want to secure this public land from encroachment. Registra mag lope county ma Homa Bay Edward Bosire wacho ni nitie skunde matemo yudo bok mag lope kokalo kuom achudhe moko mawuondogi to duogo mayogi kane onyiso tend skunde mondo luw chike ma gisemiyogi mondo giyud bok mag lope mag skunde gi e yo mowinjore. If they want to get the services from the land office, the process is not to go through process. They should come directly to the relevant authorities. If the matter is related to National Land Commission, they go to the NLC officer who was also with us here. If the matter is related to survey department, the county surveyor was present to answer those questions, and they should go directly there. Currently in Homa Bay County, we are at 27%, and very soon we may go to 60% and 100% later on. Apisa semiga mar somo mabeno yore kinde romo makamano wacho ni dwaro margi en keto kwe kinde skunde kod jogweng kokalo yor neno ni skunde te mag piny owacho obedo gi obok mag lope mar tamo jogweng mane kod tim mar laro lope gi skunde mantie gwenge ma giwuoke. Agombo ni skunde wa obed kod kwe e kind communities magintie. Nitiere encroachment jomosebiro mondo mi ma skul lo giyudo ni kwere gi kata wuone gi nosemiyo skul lo to nikech kaka population increase medore gidwa ni mondo mikoro gi mas skunde gi lo to ka wasebedo gi registration documents ma land has been registered, surveyed and registered and as a title deed, at least we shall have peace. Wabiro bedo gi kwe makoro kwan gi ywaruok e kind skunde to gi communities ma skunde wago yudore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kaluwore gi medruok mar kwan nyithindo magamo iye mohiu kachiel kod kute mag ayaki, piny owacho koro idwa ni oket maino e chenro mag chiwo puonj kod tiegruok ne rowere kor gwenge. Maendi en bang' nonro mane otim e pacho kaendi e yango ni chiegni kwan 15% mag nyithindo man kind higa mar 15 nyaka 19 osegamo iye makamago, bende osenyuolo moko bende osenyuolo nyaka nyithindo. Nonrono mane otim higa mokalo mar 2025 kwan 41% mag jogo magamo kute manyien mag ayaki gin rowere manie kind higni 15 nyaka 19. Nonro bende oyango ni kwan 26% mag rowerego emong'eyo ni kute mag ayaki inyalo geng' gi rabo yunga. % of the new HIV infection in Kenya were among adolescents and young people aged between 15 to 24. Mother-to-child transmission rose from 7.3 to 9.3%. In Garissa, just 15% of adolescent girls have comprehensive HIV knowledge. Only 26% of adolescent girls nationally know that a condom prevents HIV transmission. These are not gaps in statistics, they are gaps in survival. We are committed to closing this gap through investment in comprehensive sexuality education. Sub-Saharan Africa has the highest teenage pregnancy and adolescent birth rates in the world. Eastern and Southern Africa has the highest prevalence of HIV/AIDS. I'm very happy that UNAIDS is in the house. And despite decades of advocacy, young women and girls are still subjected to female genital mutilation and child marriage. Practices that don't simply harm bodies, but they derail entire life trajectories. We all know how much we are suffering in the continent with gender-based violence. Waronja chimago ohala ni johala e chiro ma Suna Marindi mane pio ulo ketho mwandugi dweche 3 mokalo koro noyudo omenda mag chirogo kendo wandgi bende. Johala go nomi maromo siling milion 5 kowuok e apis Women Rep ma Migori, Fatima Mohamed. Pio ula manopong'o chiro ma Suna Marindi e boma ma Migori dweche 3 mokalo ne owe johala kod lal mopogore opogore ka moko kuomgi bende ohandgi ne opodho. Kata kamano geno kod duogo ne thoth johala gi maende wan gi pio ula ne oketho bang' apis ma Women Rep e kaunti ma Migori chiwo ne gi omenda maro milion 5 mar konyogi e bugo wandgi. Aloko waru kuma waloke mwalo kata pino mol gi kar store no pino de gunde mag gunia.
Koro kake an apana dhi aloss at 50,000 mara mano dhi. Ne pi omonjo wa e chiro ka kendo ne obiro gutieno ma pi nodonjo e ute jo biashara jo ala mopogore no wayudo lal maduong'. Jo ala miche kod miche ne domenda mani opogi e chirono masuna Marindi nyasi meno chopo kod Women Rep ma Migori Fatuma Mohamed. Wago erokamano kendo wamor mar yudo pesani mondo waboost go ohala nikech giga mang'eny nokethore. Kony machal kama kanyalo bedo kabiro wanyalo bedo maber sana mondo waboost ohala ma marwa. Dwe achiel manokalo nwatimo arambe Marindi Market ka mawendo wa modhial ne NCS Mbadi manokelo nwa lwete maber chuth to gi rais marwa mar Kenya bende nooro nwa ote mar $1 million. Duto nwachoko $5,700,000 makawuono wapogo e lela ka. E kinde twak mare Women Rep ma Migori Fatuma Mohamed ne wanie apis mare pod medo manyo omenda ka okalo nyaka yor arambe kod yore mamoko mar jolo johala matindo duto e kaunti ma Migori mangima. Nwachako gini nikech nwaneno ka jowa matimo ohala matindo gi ok nyal yudo loan mar bank. Koro nwakoni wagerere kiwan. Pesa wa mar ngaf bende nwayudo ni tin ma ok dwa mi jo ohala te mantie Migori County. Pod wapango moro Masara Market, wapango moro Rongo Market, wapango moro Awendo Market, wapango markets waduto mantie Migori ka mondo wakony go jo ohandwa matindo tindo. Nyaka Uriri Rapogi Market wan gi program godiechieng' mwadhi time margi. E kinde ma jo ohala gi nyiso mor margi kuom yudo omenda mar bugo ohandgi bende komachielo gi ywak lwasi marach ma timo ohala e chironi masuna Marindi ka bende gidwaro mondo ten kaunti ma Migori kolosnegi kuondegi mag timo ohala. Pi nomuko ute jomoko kendo pi notero gine koro pod wagombo ni ka gibiro to mondo ging'i kaka gimed gonwa arambe kata ginyalo manyo individuals manobedo affected ahinya mondo gikony kata gero udigo. Weche ma lwasi mar chiro bende ok ber ahinya nikech pi nodino mtaro moko pi omuko kuonde moko koro kuonde go dwa nolosi yore mane chuogo mane pi okele chuodho go bende wadwa ni ore maram to kaber to county government ogogi lam mondo chiro obedi maber. Kane ber ahinya county government kane nyalo miyowa pi to losnwa yore mabiro moluoro alwora ma e chiro kaendi to gi security light tapani bendo tika ka wando nyadhi maber nikech kuonge e chiro ka wan gi shida mang'eny kuma waloke nderni mwatiyogo ma e chiro gi en sa chuodho wan gi chuodho wachalo jok maloke e depo. Mar ariyo koth ka chwe wabiro ka gishana ng'ato mang'eny sa chieng' en chieng' buru ng'eny gik machalo kamano winjo beni wadonje e shed gik ma wana poko bedo onyiso wabiro bedo mbele ka chiro rumo chiro poko rumo dho jok moko ne lakini wan pod wan oko koro gima nodwar ni gilosnwa environment maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Arsenali ni mabingwa. Tumechukua kombe tena kutoka London hadi Kenya, sauti zetu juu, shangwe kila mahali. Tulianza pole pole, sasa tuko juu. Wapinzani walibaki nyuma, hawakuweza huu. Dial *811 *415# to get Arsenali ni mabingwa. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Hallelujah.
Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Tim mar basketball mar Kenya mar jok manigi ng'ol mar winjo mong'ere kaka deaf basketball kendo mar jotugo ma higni bwo higni 21 nowuok e pacho ka endi kochomo Poland kama gidhi e piem mag laro okombe mar piny ngima matimore kind tarik 5 kod tarik 13 dwe montiere ni. Tukego kelo kanyakla joloch mowuok e pinje mopogore opogore ka gin kaachiel gi America, Australia, Ukraine, Poland, Italy, Argentina kod Lithuania. Kenya odhi e tugogo kuom thuolo mokwongo. The first competition ever, and we are lucky that we are playing our first competition internationally, and we will go out there one game at a time, and we believe what we have trained on, we've worked on. As a coach, I feel we are ready to. Tuke mag piem mag ng'wech mag jok ma higni malo inyalo mi bagi e Afrika kuom thuolo mokwongo chakre higa mar 1997 bang' Kenya oro kwayo mar bago tukego kaluwore gi jakom mar African Masters Athletics Rose Tata Muya. Migawo mar tuke kod Athletics Kenya oro kwayo mar dwaro bago tukego e thurka kamano biro bedo thuolo mar 2 e Afrika. Tukego kelo kanyakla jong'wech machon ma higi 35 kadhi mbele. Nafasi ya kufanya bid, so tunaona World Athletics wametuletea World Championship 2029 na yetu tulikuwa tunatarajia 2030. So tutasonga mbele 2032, alafu tutajua ministry tunaenda kupanga Kenya, Ministry and Athletics Kenya tunaenda kupanga pamoja. Yes, tuko possibility najua na imani ya kwamba watanipatia kwa sababu imekuwa tu South Africa wamefanya kitambo sana, lakini saa hii Kenya vile ni powerhouse. Najua watatupatia kwa maana facilities, tumeimprove kwa facilities yetu na tunatarajia 110 countries, about 9,000 au 10,000 athletes to come and participate. Kocha mar tim mar adhula mar DR Congo Sebastian Desare owacho ni gibiro luwore gi chike duto moketi mag nono chal mar ngima jotuo e kinde tuke mag World Cup. DRC en achiel kuom pinje ma tuo mar Ebola osemuochie kendo osekelo luoro e kind pinje mamoko madhi e World Cup. Desare kata kamano wacho ni thoth jotugo mage to gin mago modak e pinje ma Ulaya, kata kamano boma ma Paris to oserucho oko tugo mar osiep mar ikruok e kindgi kod DRC e wi luoro mar tuo mar Ebola. Bas mane kamolore chenro moro mar ang'ich welo kochopo saa 3 e buch jopiny kobro go mbaka gi wendo modhial mobro biro e studio ka endie Mheshimiwa Tom Nyaoke en MCA ma North Nyakach Kisumu County, Honorable Jojo Mamba en MCA ma Kanyamkago Migori, gi Honorable Regina Kizito MCA Mogwel Kisumu. Odhi penjo gi ni pesa ni noming'a, nitiere wach moro mawuok kocha, nitiere pesa manochiw ne MCAs to gi jood bura mondo mi giwinji mane bire romo makirembe mar ODM. Jomoko bende wacho ni onge wach gima kamano kotimore nikech ng'ato kwa mabor to dang' oyude soda moro momadho koso wuoyo. Mane mbaka ma unogo saa 3 mondo winjane ni unuparo nang'o. Eneno ka nitiere jomoko ma oseoro ote margi kaendi Ombija Ramogi Ler kendo Habari Mita Duwa mosna mama na nyar Kambare kod min nyithinda mama Humphrey and Francis Rabelo japerfume achiel mar game Kathomo mandala mapuoche. Greetings Ombija, ng'ich welo chopono makare ka wan gi mama na Nyalago kod mama na nyar Jim, mosna Bishop Charles Mayoga, mama Bishop Emily Mayoga, Pastor James kod Karan Joshua, mama Tino Chieng mar Ruea. Bas mane kamo chenro mar ng'ich welo urdu kendo saa 3 ka Nyasaye yie. Wantiere ka Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo banga Nyakach Dendon Ombija taya nyakuar guok kocha pesa. Wanere saa 3.